Nyango nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo nyakorom gajwang' walos anena kotenre kod chal mar somo. Dibed ni somb Kenya weth weth nyakorom gajwang' ma en kaluwore kod nonro ma bende notim kod Usawa ma bende koro yango ni 3 kuom 10 mago mag jopuonjre mar grade 6 ok nyal somo mawinj sigana mano mar jo grade 3 e pacho kae. Ma en kaluwore kod report mano mar giko mar higa mokalo ma bende nogol kod riwruok mar Zizi Afrique kanyakla kod Usawa ma bende koro yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mago mag somo. Kapok wadonjo e twak nyakorom gajwang' wawinjo sigana ma bende jafwambo marwa Judith Omondi nolosonwa kaluwore koda report ma bende nogol. En midhiero kod rem machielo e sekta mar somo ma omeny kod riwruok mar Zizi Afrique kod Usawa ma en nonro mane otieki giko higa ma okalo kendo yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mag somo. Ripodni ma oket ayanga e nyasi ma otelie kod Safaricom oyango ni 3 kuom jopuonjre 10 mag grade mar 6 ok nyal somo ma winji sigana mar jo grade mar 3, bende 4 kuom jopuonjre 10 mar jo grade mar 4 pod ok nyal somo sigana mar grade mar 3 kata bed ni lek mar 100% transition to koni ok ginyal nuoyo class. We look at grade 4 learners and you assess them using grade 3 English story to read. Only 4 in 10 can actually read that story. So it means the other 6 are learning, but not learning at the right level. They are learning not at the level they should be learning. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Ripodni oyango moko kuom rem ma kamoro nyayo kendo duoko jopuonjre piny. E nonro ni oyangore ni 35% mag junior sekondar onge kata mana japuonj achiel mapuonjo kwano kod science mano STEM. Ranyisi ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj ma ok olony e pauno. Thoth jopuonjre ma ok tim maber e klese manyime gin jopuonjre mane ok okalo e nasari, gino ma koro bende kelo penjo kaka piny owacho rido kendo keto jopuonje e somo mag ECDE. There is evidence that we cannot ignore ECDE, and if we continue to do, then we continue to struggle with the rest of the levels. Enrollment trends have gone up, investments are going up, teacher education, we see a lot of contribution there. The ECDE centers have increased, and key drivers here include policy and investment in infrastructure. And also teachers. Migawo mar somo kata kamano kokalo kuom jagoro ma ongirore migawo no Julius Bitok oyango ni gitemo dino rem mantie ahinya to indiko jopuonj kaachiel kod gero kuonde timo nonro. Able to map 1,600 schools which don't have a lab completely, and these are largely day schools and schools which started recently, and we are investing in 1,600 labs around the country so that by January, and that we are doing in the next 3 months, so that by January this year, all our schools around the country, each school will have at least a lab. Ripodni biro e kinde ma sekta mar somo pod okwak kod midhiero mar omenda ka nyaka sani jopuonje mag skunde sekondar mamalo nyicha obuogo loro skunde kaluwore ni pok ochwalnegi omenda mag somo. Bende jopuonjre ma nyicha otimo klas 12 higa ma okalo kamoro ok bi yudo sir mag hola kaluwore gi ripot ma nyicha ochwalie od bura. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.